Machiegni koro wadhi weche mag ohala to kode chiro joriemb geche mag taxi matiyo gi lony mag mbui midendo ni online cab drivers Mombasa kod Nairobi ochako ng'anyo ka gikwayo piny owacho konygi e loso gi weg kembe mondikogi oyolo winjruok moko magisebedo kata giseketo ewi ka giwinjore mondo mi ochulgi. Achiel kuom ywak ma gin godo en ni nyaka ne nengo mauta chak idho e pacho ka. Onge lokruok mosetim kalure gi kiwango kata omenda ma bende ichulogi. Gino magikoni miyo giyudo lal mathoth. Gikoni weg nyakambego mowuok e pinje maoko bende osebedo kago lweny kembe taxi ma pacho ka maloko ohala maket kod mano gino ma bende gidwani piny owacho odonjre. To kada bedo ni ma e thuolo ma githoro tiyo maber kalure gi kwan welo mathoth matimo limbe kadho adh nam chumbi. Gikoni gibiro ng'anyo nyaka chieng' piny owacho winji ywakgi. Ng'anyo en nikech apps motiyogo ma iluongo ni Uber to kod Bolt gin apps ma aoko. Weg gin jok ma aoko. To apps gi hinyowa jo piny kae. Iyudo ka commission magichajo kata kaponi wayudo ng'ato wating'o, gikawo pesa mang'eny ahinya kuomwa, mamiyo driver nyalo wuok kadok ot to dhi ka oonge gimoting'o. Pesa motiyo mana ne mo, to tiyo negi kata luoko mtoka, to kata mana timo service. Wan gima wakwayo ni sirkal kanyalo donje wachni, to mondo gilos wach application mag rates gi, kaponi jo app gi matie ni Uber gi Bolt ok nyal yie winjore gi chike ma sirkal oketonegi, to inyalo kata goni gi orit mondo giya mondo giwewa ti gi apps mantie mondo wakony go welo mabiro nene limo e Kenya ka. Ile kitu tunaweza ambia the new minister wa transport ni hizi shida tumekuwa nazo sana na hizi company hazijatusaidia. Ile kitu tunaweza omba tu kwa serikali, because tulifanya public participation tukakuja na hizi industry regulation rules. Ile kitu tunaweza omba ni serikali tu make sure laws zimefuatwa, and that is the only thing we are demanding, na hiyo ndio objective ya hii